Migao mar thieth e kaunti ma Migori ogolo siem ne joma lal kod yiedhe ma owinjo chiw ne jotuo e osiptende mag kaunti no e sama thoth kuonde mag thieth ma kono wachore ni onge kod yiedhe. Ma timore ka pedha koro olandi ne jogo ma uso yiedhe ma owinjo chiw nono ne jopiny e ute mag thieth. Apedha ni omiyo mak yiedhe moko mane okwal e osiptal mar Ongo Otieno manyoro. Jatend migao mar thieth ma Migori Joshua Ongara wacho ni gibiro dhi nyime gi timo apedha kendo kawo okang' ne jokuo maluchore gi yiedhe mowuok e ute mag thieth mag piny owacho. This is a matter to do with the drugs which were delivered to this store and they were at the verge of being stolen. Now our reinforcement officers were vigilant. They were able to intervene and stop the pilferage of drugs. In terms of commodities, we are also going to digitize the entire health system. We are trying to automate systems so that issues like what we are talking about here should end. Pilferages are real, and when we come to our facilities, we can't even find drugs. So we caught these things and we brought it to the attention of the county to come and deal with it. And since we got them, now we'll actually have a law to come and actually deal with it. We'll do thorough investigation first to find out the core root of this thing. I also want to assure you that I'm here to ensure that all the checks and